En higni 15 nyaka ne katiba mar 2010 chak tiyo e pacho ka katiba mane okelo loch gwenge ma bende ne geto chwalo dongruok ne jopiny e kauntis duto 47 mathurka. Gin okenge mage ma kauntis osegoyo to kuonde mage ma owinjo ketie mahino. Lydia Okeyo ogoyo mbaka gi moko kuom jotelo machon mag kaunti kod masani. En katiba ma osetiyo e pacho ka kuom higni 15 mokalo. Katiba mar 2010. Gie sani, oganda oseneno berne ka kauntis mathoth osebedo kapono lembe mage kendo yweyo tipo mare. Hamilton Orata en jalup gavana mokwongo ma kaunti ma Homa Bay. Chako gimoro ok yot. Wan wadonjo ofis gawe tiji ariyo, gavana gi deputy governor emoyier. Okuna nodhi chako Homa Bay County. Koro we used our experience. The governor used his experience, I used my experience. TA, Transition Authority, manoket in place. No biro nikech ne wa transit kwa local government. Manejiwa from mayors, jinea, county council. Owacho ni katiba no osekelo lokruok e gwenge duto mapachoka. Gino mowacho ni biro pargo dogai mar ODM Raila Odinga. Ting owacho ni koro dong ne governors mar neno ne giloko chal kor gwenge mapachoka. Gimibiro parego moloyo mokwongo en devolution. Creation mar county governments. Ma county governments kawuono oloko Kenya te. I've always said, Niji no remember, jok mano fight ne katiba, Raila Odinga and Obrubedo remembered as the father of devolution. Molo anything else. Olero ni loch gwenge no bedo matek kane gichako, kalore ni piny luo ne nie kweth makwedo sirikal. Mane nyiso ni ok ne ginyal neno ber ma counties mamoko ne neno. Wan gaweti ne watiyo kabisa. E tij sirikal nitie gik moko matimore to ji ok ne. Focus one of the particularly health index. Ne wang'iyo ni jo county wadwa konyo nango. So nwa get a lot of health facilities. Nwa gero yore. Lydia kano wachako tich, jomoko kano yudo maiti to tingo gi wigi. Ne wayao feeder roads. Wan man wakwongo ndiko ECD teachers e county e Kenya mzima. Tomboya University. Wan mwakelo gaweti. Stadium nwaweyo kwa segere mwa hand over ne governor Masani. Ruto nyo biro motieke kama nyo devolution kama nyo Madaraka Day biro. Anwatiyo yigna par Homa Bay. Onge chieng' mane president obiro kelo nwa project yoyote nyaka wawe tich. Ang'eni jakwath madhiango nyuole akwadha ne jakwath maber, but jakwath ni tich mwan ineno Homa Bay and national government. And wageno ni shortly county government be biro nyiso wa magitiyo. Orata wacho ne riwruok mar jatend ODM Raila Odinga gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikal manyuanda mar broad based osechiwo sir ne counties makaluo kendo counties go ni kod ting mar jiwo dongruok gin giwegi bende. Sirikal ma wantie mar broad based ni kik ng'ato par ni ji nyalo wuoke. Nochak ODM kanwa manyo sirikal ni mondo wadonje sirikal, sani wasedonje sirikal nyaka obed supported and Ruto se demonstrate nwa no ikore ne konyo oganda wa kawuoyo kuom Homa Bay. Kata obedo ni katiba ni osekelo dongruok e kor gwenge, nitie kuonde moko ma owacho ni owinjo range. No winjore katiba bed inbuilt ni i-review katiba bang' ignadi and no winjore bede katiba. Maji ng'iyo ni katiba ni ran to bang' igni predict yani kata bang' 5 elective cycles to ji review e. Kama duong' kendo ma katiba ni mobedo nwa mapek en gimiluongo ni public participation. Odwani everything mitimo obedio emigero jopiny nyaka yie. For posterity en an area manyaka rangi. Bende wakao pach moko kuom MCAs mawacho ni ywaruok ma osebede kind tend counties kod senate kaachiel gi od bura osethiro chenro ma ichiwo gi counties ka koro gidwaro mondo mi chenro duto mag counties uwene counties. King'iyo budget marwa kaka Migori County ka kigoyo kwano malongo kata kigoyo kwano mar the devolved systems ma Kenya ka yudo ka thothne pesa ma joka yudo machopo kar ka pod less than 15%. Koro ko nyalo choro pesa ni mondo bed more than 15% ni. To yudo ka functions mang'eny, tije mang'eny mag jo county nyalo tiyore yo makare. Tich mar senate to gi tich mar mbunge to kata tich mar member mar county assembly MCA. Yudo ka moko dwa chala ahinya. Yudo ka samoro senate gi national assembly laore ni to ma onego tim gi jomage. Wane monego watim ma koso monego tim. Senate wacho ni gima kama onego bed ni wane watimo. Machielo ni bende parliament bende yak ni ma wane monego bed ni watimo. Koro onge a clear distinction, onge pogruok matut ma fwenyo ni the role of senate
onego bed nobedo magi ma mondo kik obed gi overlapping roles. An akoni mondo ji adhere to the constitution. This is the best constitution we have. Geno koro nitie ni paro makamagi biro ketie tim mar jiwo tend kor gwenge mapachuka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa ng'iyo motende kod weche mag kedo kod mibadhi, wero ni jatend piny William Ruto